Sirikal mamalo kokalo kuom migawo ma bende ochung' ne rito le mag bunge mano KWS ochako chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar medo omenda ma bende juogo jogo matimo limbe kuonde rito le mag bunge kaka yo mar bero kuonde rito le mag bunge pacho kae. Jodak ma Homa Bay ba bende nochopo chenro ma kamano ma bende nobagi e mbalariany ma Tom Mboya ne onyiso migawo mar rito le mag bunge mondo mi omed omenda no kendo gikaw ting' mar bero kuonde rito le mag bunge go. Koke kaunti ma Homa Bay Ali Abich waler mathoth e wachni. Chenro mar kawo pach jopiny ewi paro mar medo omenda mijugo kuom jogo eko matimo limbe kuonde neno le mag bunge pacho ka. Migawo mochung' ne rito le mag bunge ne ochako e kaunti ma Homa Bay kuom kauntis 20 ma gibiro tayo chenro ma kamano. Jalup director mar KWS e Imbo mar piny Kenya Josephat Erope manotelo e chenro mar kawo pach jopiny manobagi e mbalariany ma Tom Mboya okoni omenda mijugo kuom jopiny matimo limbe e kuonde neno le mag bunge itiyogo e bero kuonde neno le mag bunge go kendo osekawo higni 18 kapok gimedo omenda mijugo jopiny matimo limbe kuonde neno le mag bunge. Kuna maswala ya ongezeko katika park fees ambayo tangu mwaka wa 2007 hatujawahi kuangalia ama kureview park fees ambayo ndio revenue generating stream ambayo KWS imekuwa ikitegemea kwa muda mrefu. Baada ya miaka 18 ndio tunajaribu kuangalia, tujadiliane na wananchi ikiwa tutaweza kuongeza kitu juu ndio tuweze kujimudu katika kazi zetu. Josephat wacho ni dwaro mar medo omenda mijugo kuom jogo matimo limbe kuonde neno le mag bunge gitimo mar neno kaka nyalo ber kuonde neno le mag bunge go eko konyo kedo gi lwenje kind le mag bunge kod dhano kedo gi tim mar pedho le tok chik e kuonde neno le mag bunge e kind chenro mamoko mageto bero kuonde neno le mag bunge pacho ka. Mnavyojua kwamba KWS katika hali ya kuhifadhi na kutunza wanyama na rasilimali ya Kenya inafanya mambo mengi. Tumekuwa na ungumu zaidi katika hali ya kuhifadhi hawa wanyama. Trustee mar KWS Chachuganya wacho ni medo omenda mijugo kuom jopiny matimo limbe kuonde neno le mag bunge bende biro miyo migawo no omenda moromo mar tayo chenrogi kod konyo rito le mag bunge. And we really strongly feel that we are undervaluing our wildlife heritage. And it's our government policy that all the state corporations, the Kenya Wildlife Service, should be able to pay for the services that it's rendering to Kenyans, to the global community at large. That's why we really felt after 17 years, it's really time for us to raise revenues, and it will vary depending on whether it is urban parks, marine parks, whether the scenic parks, mountainous parks. We have engaged Kenyans. We have done even polling. Kamoko kuom jopiny mano yuoro e chenro mar kawo pach jopiny no bende nogolo pachgi ewi chenro no. Kaluwore gi mbaka mwago kaka waneno ni gino onego timre nikech jogem nigi yo achiel kende mar yudo pesa ma ginyalo rito go legi. Achiel kuom yo ma giyudo go pesa en revenue ma ichiwe getgi. To en gima dieri ni ka gionge kod pesa to legi ok nyal rito yo maber. Ka le ok orito yo maber to lweny mane kind le gi jok modak machiegni gi game park dhi bedo malo. Ne wasewuok kod jahol ma wapenjo gi ni to ka kwasiyienegi wamiyo gi go ahead mondo gi increase the revenue. What will the community benefit out of it? Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, yan Ali Abich. Johala